Oyaore nyakora mogino kinyi maber mwaromo kendo e nonro mar oboke kawuono chieng' tich ang'wen tarik 11 dwe mar ariyo higa mar 2021. Marwaki e chenro ni en an Chris Owino. Kaka pile an kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Thoro mar wach e oboke mar The Standard en ni why teachers are new power gurus. Why teachers are new power gurus. En ni gimomiyo sani jopuonj ni kod teko mathoth kaluwore kod syllabus manyien mar CBC. Gimomiyo jopuonj sani ni kod teko mathoth ewi ngima jopuonjre e pacho kae. Iwacho ni sani kaluwore kod syllabus manyien kata lai manyien mar somo mar CBC, jopuonj dhi kawo ngima jopuonjre kuom atamalo 100 nikech gin ma gidhi miyo gi rieko, gin ma gidhi ng'iyo chike mag kata timbegi kaachiel kod miyo gi penj mar continuous assessment test, penj madhi chugo atamalo 60 e penj maduong' mar KCPE. Iwacho ni syllabus manyien mar somo mano CBC dhi miyo jopuonj teko mathoth kendo gidhi kawo ngima jopuonjre dhi bedo e lwetgi gi atamalo 100 nikech kaluwore kod lai manyien mar somo mar CBC, jopuonj ok dhi mana miyo jopuonjre rieko kende, kata kamano bende gidhi miyo gi penj miluongo ni continuous assessment test, ma penj continuous assessment test gi dhi chuogo atamalo 60 mag marks ma jopuonjre dhi yudo e penj maduong' mar KCPE e klas mar 6. Koro iwacho ni syllabus manyien mar somo dhi miyo jopuonj teko mathoth kaachiel kod mbi ewi jopuonjre ma pacho kae. Ito oboke mar ariyo en ni jood bura motenore kod jalup ker William Ruto ne ondiko ne Inspector General mar obila mano jatend obila ma pacho kae Hilary Mutyambai kang'ise ni obila osebedo ka sando jotelo motenore kod jalup ker William Ruto e weche mag siasa e pacho kae. Jood burago ne owacho ni obila osebedo ka sando jotelo motenore kod jalup ker William Ruto e pacho kae kaachiel kod josiasa masire lwedo. Kata kamano, wach makamano nokwed kod jaloso e lo obila mano Charles Owino mane owacho ni jalup ker William Ruto kaachiel kod lange onge obila mosebedo ka sandogi e pacho kae. Ito oboke mar ang'wen en ni piny owacho mag counties dhi yudo omenda maromo bilion 400 e budget manyien. Piny owacho mag counties nyalo buonjo bang' ka piny owacho ne opuodho omenda maromo bilion 400 ma idhi miyogi e pacho kae. Ito oboke mar abich en ni obila ma e gwenge mag hoho mar Okak owacho ni gitimo duto manyalore mar neno ni onge lweny moro amora madhi muoch e pacho kae, to moloyo e gwenge mag hoho mar Okak e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 6 en kaka lai manyien mar somo kata syllabus manyien mar somo dhi miyo jopuonj ma pacho kae teko ewi jopuonjre. Ito oboke mar 8, Governor Granton Samboja mano ma Taita Taveta ema dhi telo ne riwruok mag governors mawuok e gwenge ma kadho wadh nam chumbi e weche mag ohala kaachiel kod weche mag dongruok. Ito oboke mar 11 loso ewi joyal buche mane ooro kwayo mar bedo Chief Justice manyien ma pacho kae. Joyal buche 13 mane ooro kwayo mar bedo Chief Justice manyien ma pacho kae kendo kawo kar Chief Justice mane osedhi yweyo Justice David Kenani Maraga. Moko kuom joyal buche madwaro lemo mar jayal buche maduong' ma pacho kae mano Chief Justice gin kaachiel kod okil Kamaloka Fred Ngatia, Justice William Ouko mano ker mar joyal buche mar Court of Appeal, mano okil Kamaloka Philip Murgor, ngire Moni Wekesa kaachiel kod ngire Patricia Mbote kaachiel kod okil kod jayal buche Martha Koome. Magi moko kuom joyal buche kaachiel kod okil Kamaloka mane oro kwayo mar bedo Chief Justice mano jayal buche maduong' ma pacho kae. Gin kaachiel kod okil Kamaloka Fred Ngatia, Justice William Ouko mano ker mar joyal buche mar Court of Appeal, okil Kamaloka Philip Murgor, ngire Moni Wekesa, ngire Patricia Mbote kaachiel kod
Justice Martha Koome. Ito oboke mar 12, Gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru nokwayo MCAs moko e kaunti no mondo opuodh bill mar BBI. Ito oboke no bende loso ewi weche mag nyasi mag Valentine madhi timore chieng' Jumapil. Ito oboke mar 13 loso ewi thuolo mane piny Kenya omi mar chulo gope mage kane omiye thuolo moromo mar chulo gope mage maen kodo mag pinje ma oko. Ito oboke mar 14 nyaka 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke kama loso ewi jotugo mag Juventus mano Cristiano Ronaldo kaachiel kod Buffon mano jagol mar Juventus miwacho ni kata odoko ni hikgi oniang' to gidhi nyime kod nyiso tugo makare e lig maduong' mar Serie A. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation, kendo thoro mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en ni Raila bets on tighter ties with Jubilee. Raila bets on tighter ties with the Jubilee. Ogai ma ODM Raila Odinga nyoro lieko ni gichano loso riwruok mar siasa mar tipo e pacho kae kod duond od bura mar Jubilee kaachiel kod duond od buche mamoko ma pacho kae motelo ne yiero maduong' mabiro. Ogai mar ODM Raila Odinga nyoro lieko ni ODM chano loso riwruok mar siasa mar tipo e pacho kae mapok odwarone kod duond od bura mar Jubilee kaachiel kod duond buche mamoko motelo ne yiero maduong' mabiro. Ma ne owacho odiochieng' manyoro kama ne olero ni gichano loso riwruok mar siasa maduong' e pacho kae kod piny owacho mar Jubilee kaachiel kod duond buche mamoko e pacho kae motelo ne yiero maduong' mabiro. Mano e thoro mar wach e nyim oboke mar Daily Nation. Ogai ma ODM Raila Odinga olero ni gichano loso riwruok mar siasa mar tipo e pacho kae kaachiel kod piny owacho mar Jubilee kod duond buche mamoko motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 3 loso ewi anyuola moro masani manyo nyithindgi 2 miwacho ni oselal kuom thuolo mar dweche 4. Anyuola moro sani koro ywak mokalo kalure kod lal mar yowuotgi 2 mano Moses Kamau ma en ja ohala maduong' e boma ma Nakuru kaachiel kod Joseph Masharia men japuonj e skund sekondar mar Kijabe Girls High School miwacho ni oselal kuom thuolo mar dweche 4 mokalo. Ito oboke mar 4 ogai mar ODM Raila Odinga olieko ni gichano loso riwruok mar siasa mar tipo e pacho kae kod duond od bura mar Jubilee kaachiel kod duond od buche mamoko e pacho kae motelo ne yiero maduong' mabiro. Raila ne olero ni gichano loso riwruok mar siasa mar adhai mapok odwarone e pacho kae kod piny owacho mar Jubilee kaachiel kod duond od buche mamoko e pacho kae. Ito oboke mar 5 en ni okil kamalo kamaromo 13 kaachiel kod joyal buche no oro kwayo margi mar bedo Chief Justice manyien ma pacho kae. Moko kuom joyal buche kaachiel kod okil kamalo kama ne oro kwayo mar bedo Chief Justice manyien ma pacho kae gin kaachiel kod Martha Koome, Justice Ouko, Philip Murgor kaachiel kod Fred Ngatia e kind mamoko. Ito oboke mar 6 pod loso mana ewi lai manyien mar somo mano syllabus manyien mar somo mano CBC e pacho kae. Ito oboke mar 7 en ni Sonko okwedo weche mitude kodo e pacho kae to molo e nyim doho ma pacho kae. Ito oboke mar 8 nyaka 9 loso ewi gigo makelo werok e kind jogo mosebedo e keny e pacho kae. Gigo makelo werok e kind jomosedak kanyakla kata jomosedak e keny e pacho kae. Kiwacho ni moko kuom gigo mamiyo jogo mosedak e keny were e pacho kae gin kaachiel kod wuondruok mano infidelity, wuondruok e keny, lweny ma kinde ka kinde e keny kaachiel kod andiwo. Iwacho ni mago e gik mosebedo ka ketho keny ma pacho kae gin kaachiel kod wuondruok mano infidelity, lweny ma kinde ka kinde kaachiel kod andiwo ma iwacho ni bende osebedo ka ketho keny ma pacho kae. Magi biro ndalo machuok kod motelo ne nyasi mar Valentine madhi timore chieng' Jumapil tarik 14. Ito oboke mar 10 en nitiere luoro ni
Tuo manyien mar COVID-19 mawuok e piny Ingresa mano UK variant nyalo bedo ni osechopo pacho kae. Jolony onyiso luoro margi ewi tuo manyien mar COVID-19 mowuok e piny Ingresa miluongo ni UK variant miwacho ni pacho kae. Jondiko kaachiel kod pach josomo weche mag ohala tok oboke mar Daily Nation en ni piny owacho mag counties dhi yudo omenda maromo bilion 730 e budget manyien. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Thor mar wach e oboke mar The Star en ni BBI vote support appears on shaky ground. BBI vote support appears on shaky ground. New poll en ni nonro moro ne oyango ni gwenge masiro lwedo bill mar BBI iwacho ni thoth gi oganda madhi goyo ombulu ni piny mokalo. Iwacho ni gwenge masiro lwedo bill mar BBI ni kod jogo ombulu matin kipimo kod gwenge makwedo bill mar BBI. Kendo nonro makamano yango ni thoth oganda mapacho kae maromo atamalo 43 mag oganda mapacho kae ok mor kod BBI. Iwacho ni maromo atamalo 43 mapacho kae ok mor kod bill mar BBI. Mano en kalure kod nonro mane otim kod od timo nonro e weche mag siasa moro e pacho kae. Itoboke mar ariyo pod loso mane wi lai manyien mar somo mano CBC. Itoboke mar 4 nyaka mar 5 en ni thoth oganda mapacho kae ok mor kod bill mar BBI. Atamalo 43 mag oganda mapacho kae ok sir lwedo bill mar BBI ka atamalo 78 mag oganda mapacho kae iwacho ni kwedo chik mar curfew. Atamalo 78 mag oganda mapacho kae kwedo chik mar curfew ka atamalo 43 mag oganda mapacho kae kwedo bill mar BBI. Mano en kalure kod weche mag nonro mane otim e pacho kae ni atamalo 43 mag oganda mapacho kae ok sir lwedo bill mar BBI. Itoboke mar 6 lose wi okil Kamaloka kaachiel kod joyal buche maromo 13 mane oro kwayo mar bedo Chief Justice manyien mapacho kae kendo kawo kar David Kenani Maraga. Moko kuomgi gin kaachiel kod Justice Kanuthura Muhoti, Professor Frida Mbote, Fred Ngatia, Justice Nderi, Justice William Ouko, Justice Martha Koome kaachiel kod okil Kamaloka Philip Murgor. Mago moko kuom jogo mane oro kwayo mar bedo Chief Justice manyien mapacho kae. Janeno malo Lwet TV mano bende makelowa e giko nono mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.